Weche machielo tim mar NCPB nodhi nyime gi duoko maber kendo mako thuolo mokwongo e chung' mar timbe lig maduong' mar handball bang' loyo tim mareny ma KU gonde 45 kuom 24 e alap manyayo. Kamachielo tim mar Buccaneers noloyo tim mbalariany ma Technical University of Kenya gonde 34 kuom 31. Tuk nochako tugo maber kendo yudo loch mar gonde 16 kuom 14 kapok jotugo dhi e yweyo. Randy Ochieng noduogo gi liet kendo konyo tim mar Buccaneers yudo loch mar gonde 20 kuom 15 dakika mar 30 mogik. E tuke mamoko manobagi alap manyayo, tim mar JKUAT noloyo Nanyuki gonde 34 kuom 25 ka Equity nobedo joloch maduong' bang' loyo tim mar Young City gonde 42 kuom 25. Tim mar Nairobi Water pod omako thuolo mokwongo e lig mar Wakeini kiluwogi gi tim mar NCPB gi Ulinzi Sharks kaluwore. We just lacked some technical bits, but we are hoping, we want to lecture on that because, for example, you just said that we were against 4 players. There was a time they had suspensions, but now the issue is, I was telling the boys to calm down and to maximize on that, but they didn't do that. Can't be happy with such a small margin against a small team. But the boys outdid themselves. In the first half, they got us, but during the dying minutes, we